Jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod oramo ni osiro paro mar pok mwandu kalure kod kwan oganda kata obedo ni jatend piny William Ruto to koni gwenge biro yudo pok marom. Those are terrorists because Mutu kubomoa transformer in a whole village. So a whole village there is no power for a whole week. Tendarita County ma Homa Bay Orlando apedha ne achudhe mokonore kendo kwalo mwandu mag sitima e county no. Hili swala tunalifuatilia na inshallah litaisha. Yoro Kewitong medo tuere e kind county Makwale kod Taita Taveta ka governor Makwale Fatuma Chani onyiso jodaka ma Macnon Road mondo kik chulo suru ne county ma Taita Taveta. Machigni nya kormuga jong kamaramono ma intiere arwake chenro mar migago ka obro kelo ni weche matimre pacho kae koda mago bende matimre pewe maga tuke ka intiere kamaramono ma intiere nya kormuga jong arwake ni machigni bed koda ka chako nyaka ang watie kinyalo tudre kodwa namba mar 3 nono kata tuta maro kata x at Ramogi TV KE at James Opondo Sini machigni Nyinga en James Opondo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omako chung motegno wi pok mag mwandu kalure kod kwan oganda medeno ni one man one shilling. Rigathi ochung motegno kendo lero ni nyalo bedo ni nitiere pogruok e paro e piny owacho mar Kenya Kwanza kalure kod moko kuom jotelo ma ok ni kod lek mar riwo wi ji kanyakla ahinya to mawuok Mount Kenya kaka yor rojo chenro mag dongruok. Gachagua manyo lose county ma Laikipia otielo ni moko kuom jok ma ok riw lwedo parono gin ji mamanyo mbi mag siasa. Rigathi ne oten kod jotelo mamoko mawuok Mount Kenya. Kuma mara muguka ma ogole counties adeka makadhowadh nam chumbi nobedo thor wach ma enyasi mar madaraka e county ma Embu kama jotelo noseyo kanga ma okawge governors makadhowadh nam chumbi mar kumo muguka e counties go kagiwacho ni muguka ema kelo yuto mathoth moloyo e county ma Embu. Governor ma Embu Cecil Mbarire osingo ne jopur ma Embu ni gibiro bedo gi twak gi governors makadhowadh nam chumbi mar yudo duoko ewi wechego komedo ni en kod geno ni bura mane oluongi gi jatend migawo mar pur monywako governors biro kelo duoko makare. Governors makadhowadh nam chumbi osebedo ka kwedo ohand muguka e counties gi ka giwacho ni muguka ketho ngima oganda e counties go. Bang'e counties mapidho muguka noringo dhi e doho mar tamo paro makamano. Katika act drop hiyo yote ni vitu inahusikana na mmea. Katika Embu County pesa mkononi katika Embu, Very North na Very South ni mura stock mugoka. Wewe gavana wa Mombasa tunakuambia kwamba tell the drug barons of Mombasa their bet ilichomeka. You will not be the deputy leader of majority in the National Assembly. Kama kazi yako ni kutaka kupiga watu ya Embu, watu ya Tharaka, watu ya Meru. Muguka is a cash crop and nobody can do that. I'm alive to the fact that Muguka plays a critical role and contributes greatly to the economy of Embu County and more so to that of Lower Embu. Our economy has been under attack in the last few days following the ban of the entry, transportation, distribution, sale and use of Muguka and its product in Mombasa, Kilifi and Taita Taveta counties. We, however, as a leadership, took the bull by its horns and explored legal and diplomatic measures, including meeting His Excellency the President. Governor ma Bomet Hilary Barchok dok ne jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala wi wach
mar keto kum ne moko kuom jokanyo mag duond burano moloyo to mago ma nyayo lwenje ma piny e UDA. Moko kuom rowere mawuok e kaunti ma Vihiga bende dok ne Malala ka giwacho ni nyaka miye luor kaka jagoro maduong' mar duond burano kendo giseyo jogo ma osebedo ka nyise achaya ka gilero ni weche makamano nyalo kelo ywaruok kendo pogo duond burano. Gwandruok osebedo ka gidore e kinde moko kuom jotelo mag UDA ka ahinya kotenore kod pok mane mag mwandu e piny owacho mar Kenya Kwanza. Hawajaongea na sisi tunawaambia wakati Malala anapigwa vita, hiyo ni kupima maji miguu inafika wapi. Kwa maana baada ya Malala hatujui nani mwingine wa Western atakaye furushwa katika kile chama cha UDA. Na tunasema hivyo kwa sababu kuna vyama tanzu ambavyo vimeingia kwa UDA. Na hivi karibuni Malala ataanzisha kampeni ya usajilishaji wa vyama. Na sisi kama wananchi wa Western tulikuwa tuna imani na chama cha UDA na rais pia ajitokeze kumtetea. Sisi kama wakaaji wa Vihiga tumekataa kiongozi wetu Malala kudunishwa. Malala amechaguliwa pale Kakamega kutoka kwa sub-county 12. Tumeona wale ambao wanamdunisha wanatoka kwa sub-county moja. Kama hao ni wanaume, wasimame gavana kule ambapo wako. Vile ambavyo Malala alisimama kule Kakamega na akapewa kura. Jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu koro dwaro mondo okel thek e kind gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kod moko kuom jood bura mawuok masawa mar Kenya kaka yor biro chiwo thuolo ne lwasi mar dongruok. Wamatangi osebedo ka iseyo kod moko kuom jood bura makono kaga wacho ni gavana no oserem chopo kare tije mag dongruok e kaunti ma Kiambu. Jood bura ma Ruiru Simon Kang'ara okoni odhi bedo e par manyime e gudo wi jotelo go kanyakla mondo giporo wach kanya wadgi ma Juja George Koimburi to okoni jotelo mondo ochimre kod tich mane jopiny omiyogi maonge badhruok. Tukienda kuombea mheshimiwa Kameno atoke ndani, tunaomba ushirikiano wenu. Hatuendi kwa vita. Tunaenda kuomba ya kwamba tuachwe tufanye kazi yetu. Kama ni mimi kazi ya soko ni ya MCA, tuachwe tufanye kazi yetu. Mheshimiwa tujengee mapolisi, mashule ya primary, sisi tukusaidie na hizi ndio maana mnangano watu wa Juja. As a speaking, Mboru ako headquarters ya DCI. Na ana makosa alifanya. Alikuwa anafanya kazi yake na akashikwa akawekwa ndani. Tunaomba kuomba kwa sababu najua uko na uwezo, County Commissioner. Mboru anafaa aachiliwe, arudi kwa kazi yake ya kawaida, asaidie watu wa Kameno. Ukiitwa police station ama ukiitwa kwa DCI haimaanishi kwamba you are condemned. You are being invited to give part of your story. If there are issues ambazo zinakuhusu, ambazo zinavunja sheria, utapelekwa mahakamani. Na mahakamani utajieleza. Kama ulivunja sheria, basi utaenda kwa karani, kwa prison. Kama hukuvunja sheria, utaambiwa enda nyumbani, endelea na mambo yako. My humble request to the leadership of this county: please respect each other. Let us have a conducive environment. Let not our differences spill to wananchi to create disorder and disharmony among the people we need. Kalure gi ywaruok mar tong' ma osebedo e kind counties mag Kwale kod Taita Taveta, Gavana ma Kwale Fatuma Achani ochiwo chik ne jodak ma Makinon Road mondo kik solo osuru ne county ma Taita Taveta. Koloso gi jodak ma Makinon Road, Achani wacho ni obiro dhi nyime gi tiyo ne jodak ma kanyo kendo county ma Kwale osebedo ka timo chenro mag dongruok chakre ne ket ayanga loch gwenge ka county ma Taita Taveta pok otimo dongruok moro amora. Doho mar weche alwora e county ma Mombasa nochiwo chik ni county ma Taita Taveta nyalo solo osuru kowuok kuom jodak ma Makinon Road tok ywaruok ma osebedo e kind counties go kuom thuolo malach. Na kutokea tulipoanza 2013 to date, mimi naweza sema ile miradi yote ambayo county government ya Kwale imefanya ndani ya Makina. Yule mwingine naye pia aseme yake ni mingapi na iko wapi? Ipo.
Ndio nimesema sisi Wakwale ni wastaarabu na vyetu ni vitendo. Kwa hivyo tutang'ang'ana kufuata sheria, lakini msiwe na wasiwasi. Hili swala tunalifuatilia na inshallah litaisha. Sisi services zote tunapata Kwale, both levels of government tunapata Kwale. Sasa hii ukitembea hapa, ile miradi Madam Fatuma Chani umetutekelezea sisi, na ile plan ambayo bado wanayo, hiyo Mungu ndiye atakulipa. Sisi hatuna malipo. Mimi napigia kura polling station ya Wanatimu. Leo hapa county commissioner yuko hapa. Sidani na mstahiki gavana yuko hapa. Sidani kama kuna mwenye lisahau mipaka yake akaenda kufanya sherehe na madaraka katika kaunti asiyoongoza. Mimi sidani. Jotelo mawuok kaunti ma Mandera kotelnegi kod Governor Mohamed Adan Khalif okwayo kwe kod achiel mar oganda e kinde nyasi mar madaraka manyo otimore nyoro. Kolose kar chung'o od bura ma Elwak e kinde nyasi mar madaraka giyango dwaro mar biro kanyakla e kedo kod rochruok mar arita kwe e gwenge makono. Jotelo koni Mandera osechako neno olemo mag arita kwe kendo ibiro kwayo ywayo thuolo mag ohala. Bende gikoni mondo arita omed ngirore makare sirkal owinjo med kwan mag obila e gwengego. Register SACCOs, the cooperative department wako tayari kusaidia tuweke numbers ndio tujue boda ya Mandera ni gani na zingine ni gani, so that we should not allow ourselves to be targeted by terror by using the easiest mode of transport. Usalama inaitwa firstborn ya maendeleo yote katika jamii. Bila usalama hakuna shule, bila usalama hakuna kufanya biashara, bila usalama hakuna kutembea barabara, bila usalama hata uwezi lala na amani katika nyumba yako. Usishuku ama usikuwe na shaka yoyote tu kwa sababu umesikia ama umeona ama umeambiwa na mwingine ya kwamba hatua fulani imechukuliwa kwa mtu ama kwa baadhi fulani, kwa sababu hailengi mtu kwa sababu yeye ni yeye, hailengi mtu kwa sababu yeye amekosana na fulani, hailengi mtu kwa sababu yeye ni relative ya so and so. Hapana, kila mtu anaangaliwa. Tend arita kwe e county ma Homa Bay Orlando chako timo pedha ne achije moko masani ketho kendo kwalo weni kod transformer mag sitima e gwenge ma opogore e county ka tima no kelo manarochruok arita e gwenge ma Homa Bay. Commissioner mar county no Moses Lilano koni gwenge mathoth e county ma Homa Bay osebedo e mudho kaluwore gi kuo mag transformer ma itimo gi jogo ma okoni jonjore madwaro margi manarocho kwe gi ketho chumi mar county no. Lilana mane oloso e Papa Kalongo e kar chung' od bura Marangwe kinde nyasi mar madaraka wacho ni sani gidwa kedo gi achudhego mana kaka gikedo gi jo mahundu ka ogolo chike ne obila mondo oti machiegni gi ruodhi. Criminals ya Al-Shabaab, those are terrorists, because mtu kubomoa transformer in a whole village, so a whole village there is no power for a whole week, for a whole month. Those are saboteurs. I want to direct as follows. Every transformer ikuwe na nyumba 10 ya kuchunga hiyo transformer. It is meant to benefit the entire community. We cannot allow transformers to be used to benefit criminals. Where there is a transformer chief, priority is to establish a nyumba 10 system to take care of that transformer 24/7. While the chief magistrate was here, she mentioned that most cases that she handles in her court in Homa Bay, that they come from Rangwe. And that justifies why we need a judicial office here. And public participation has already been done, and Wananchi welcomed it like yesterday. So if you could help us with that. Kawuok Homa Bay wadhi nyaka e county ma Siaya kama yudo ni bang' doho ma Siaya mochung'ne weche alwora
chungo kambi man Amlite mosebedo ka kunyo mula e gwenge ma Ramba. Moko kuom jotije kambi no koro konyo jotend migao mar mwandu mikunyo e bwo lowo Salim Vuria mondo odonjre e wachno mar neno ni kambi no odok e chenro mage mapile. Kotenegi koda Barack Ochieng, jotijego yuago rochruok arita e gwenge mar Ramba ma giwacho ni obiro kaluwore kod onge mar tije kind rowere mane owito tijegi e kambi no. Gidwaro ni jatend migao mar mwandu mikunyo e bwo lowo Salim Vuria oresgi mar neno ni ngimagi ok omedo rochore kaluwore kod okang' mar chungo tije e kambi no. Kaluwore gi ni ngima ne oyiengore e kambi no kendo chunge e tich dhi miyo chenro mathoth chung'. Awakwayo sirikal mamalo. Awakwayo minister mochung'ne kunyo Goldi. Awakwayo tend sirikal masiaya. Ni ka giyie to giyawnwa tijni e yo mapiyo. E sama yudo ni ochung Amlite ni, tiro ni nitie kambe ma bende nie gweng' karkani, ma bende tiyo gi the same things mwatiyogo, bende ndiko ji. Gito koro gidhi nyime gi tich, to wan to iyudo ni sama ochungwa to chungwa gi gima onge gima wende wach ma ng'ato dimake ni kambi ochung' nikech gima kama. Nyithindwa ni kod thagruok maduong' kabisa nikech nyithindo gi koro onge gima giyud kama gitiye. Emomiyo akwayo sirikal ni mondo kuyie to yawnwa kambi ni mondo nyithindo yud konyruok, mondo kata an ayud konyruok. An onge ng'ama konya, kambi ni ema nyocha gedo kuome ni biro konya. Koro akwayo rengo, kurengo biro winja no rengo yie mondo yawnwa kambi ni mondo ti ine sirikal mwarango wang'e man Siaya ka. Kata mana MC marwa pok ochoke nyithindo moko yondike county kan itiyonwa, kata bunge pok wane okawo nyithindo karo kaka North Ramba kan odhi tich, to kambi manyondiko nyithindo wapoko lori apoya. Omiyo an gi kwayo mara kwayo mbunge marwa no ne giumiyo loro kambi ni to kama chielo tiyo. Sirkand kaunti ma Kakamega kaachiel gi riwruok mar IFAD oseketo okang' mar gero kambi mar rech e gwenge ma Masingo ma bende giketo tenge omenda maromo milion 7 ne chenrono mageto konyo jopith kod johand rech. Ka giloso e kinde mane gikawo pach jodak e wi chenrono, jakom komiti mar pur e kaunti ma Kakamega olero dwaro mar luwo paro mosechiw kod jokanyo kapok ochak ger kambi no. Johala bende olero dwaro margi mar neno ni kaunti ma Kakamega kod kontrakta mochung' ne loso kambi no okaw pachgi e wi gedo mar kambi no ma osesingnegi kuom thuolo malach ka MCAs ma Shechwa Moses Musindi okwayo sirikal kaunti no mondo oket okenge makare ambayo itawawezesha kuuza samaki zenu mahali pazuri. Tuko na officers, nataka tukue na fish centers. Southern wakue na fish centers zao za kucollect fish. Central mkue na center yenu ya kucollect fish from the fish farmers wa Kakamega County. Na pia Northern pia wakue na fish centers. Then now wanabeba zile samaki zinakuja hapa. Nyinyi hapa ndio mtatusaidia kuuza samaki za wakulima wetu. Mkae chini muone huyo investor kama ako serious, afungue hiyo factory ifanye kazi. Na kama hawezi, kando hiyo list yake, investors ni wengi, peeni mtu mwenye ako serious. Na isipokuwa hivyo, baba yetu Oyalo, Mama Kendi, Peter Sunguti akiwa chairman wala hapa, pamoja na mzungu moja, mtajua kwamba tunataka transparency. Don't worry about transparency. Mimi kama ward admin sijakuwa informed. Ofisi ya administration haijajua chochote. Alafu lawama ikikuja inakuja kwetu. Tungeomba mtuwasilishe, mtueleze in that tuweze kufata hiyo vitu vile inafaa ifanyike. Ya kwa mgonjwa kao yue ma adundo kapo kwa dia yue wasome utu Kevin Arucho wacho ni James Opondane ni yo makare kantire dala kana mkuguta kae uma biti Cinderella wacho ni waneno news maber kawantire Lambwe Lucy Kabuk wacho ni news kata weche manyien donjone yorno maler ka entiere Koliech. Steve Oyando actually I'm watching you live from Kisii town Ramogi TV Lerndi. Usman Ustad Juma actually kwa kwanyo kae bende waneni yo maler kabisa
Julius Okeyo jamfangano mano kutudre koda lipot manya wakelo kacha mar 1 man 1 shilling pogruok ma osebede kinde jatend piny gi jalupne ka owacho ni jalup ker osewuok ayanga mar duokore gi jatende. Mombasa kae Mogoka ketho rowere mano kotende bende kacha gi lipot mawuok counties makadho na mchumbi kotendere koda weche mag Mogoka. Wakaw ywe madundo ka odugo to pod wan koda weche mathoth. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona Hapa? Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyathina. Madam, en gima bera hinya ni inireso nyathini. Ko kama ni ngeni dhako ni do kwale kawuono. Oken minwa. Samaira en minwa. To kendo babu wano wacho nani ya? Minwa rwako ga study machal gi magi. Dawe karano. Ano kadwa ng'eyo ni nang'o mabiro timre in gi Sarab Nyakuriwa Rus. To ka wachako wuoyo wach merno, en olala mana kaka en nolal higni 5 mokalo. Inang'o momiyo in niketo nyathina mabor koda. Enang'o momiyo niketo seher mabor koda. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jonyuol manyuolo nyithindo ma ombong' tiendgi odolore
gima dho ngere dendo ni club foot ikwayo mondo kik pande nyithindogo kendo kik gikwedgi kaluwore kod kwan mawuok e riwruok mochung' ne thieth piny mangima World Health Organization mar higa mar 2023 nyithindo 174 piny ngima inyuolo kod club foot kaka higa ka e pacho kae nyithindo 2,000 inyuolo kod club foot higa ka higa. Kata kamano nyithindo ma onyuol kod club foot inyalo rie tiendegi ka giyudo thieth mapiyo machakore kata ndalo 2 bang' nyuol. Joyce Oduor gi ler mathoth. E od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu, waromo gi Agustino Chieng, wuoro manigi nyathi manigi ng'ol mar club foot. Agustino kelo nyathine mondo riene tiende. Olero ni nyathine ne onyuol ka tiendege ni kamano. Nyathini kane onyuole Miriu level 4 kanye mane daktari miluongo ni Kennedy Ayer, doctor in charge, nofwenyo ni en gi problem e tielo miluongo ni club foot. Koro kanyo daktari nomiyo chiwo transfer letter kodhi Homa Bay, then Homa Bay omiye referral letter okele go Jaramogi Oginga Odinga teacher. Koro kanye mane kane okele ka to nopongo timne gimoro miluongo ni tenotomy. Agustin wacho ni ne orwako chal mar nyathine kendo chako yor thieth. Kata kamano ne giyuda kweda kowuok kuom anyuola kuom bedo gi nyathi manigi ng'ol. Yo mane wan ge gweng' kochacho ido kuketo wa statement ni chingane chiu chieng' ka ng'ano nyuolo nyathi mar ang'ol, but no person no nyiso ni gino ka en ng'ol. Enene gimoro ma ng'ato nyalo duogo to e ngima ma kawaida. Akweda ma nyithindo manigi ng'ol mar club foot kale ema omiyo Winfred Atieno bende okelo nyathine e klinik kae mondo okonye. Winfred wacho ni nokawo ting' mar nyathino tok anyuola mare kwede. Nokele korwakne short gi sleeveless pachal gi mara kama. Koro ne en gima yot neno nikech tiende ne obet kamae. Joma luongre ni wuonene ne okele ka giwacho ni ne okelne gi nyathi mok margi. Koro ne okele ka jo children. To kane jo children orogi ni mondo gikel paternity test ma ng'iso ni nyathi ok margi, to gi abandon nyathi to gidhi yorgi. Kaluwore kod laktar ma olonye ruecho Kennedy Taba, pok oyangore gino manyalo miyo inyuolo nyathi gi club foot. Nyathi inyuolo ka en gi condition noero. So gima kele, it is unknown because mostly these kids just come when they're like that. Nyuolo nyathi ma ombong tiende obam thothne miyo jonyuol bedo gi buok maduong', gino momiyo jonyuol kale yor hocho mokwongo kaka laktar Vincent Owalero. Yudo ni nyathi konyuole ka tiende odolore to janyuol buok ahinya nikech oneno ni mano nyathi ma oran, gidholuo giwacho ga ni oran, tiende ge oran. Koro buok, so the first step mokwongo watimo en kaka medics we do counseling. Wan kae gi counselor mawuoyo gi janyuol nyise ni gima timore ni ok onyiso ni nyathini oir kata gimoro time marach. Koro okwongo accept ni gini en a condition ma is medical, then inyise ni gini en gima inyalo tim nadi, inyalo thiedho. Koro koseyie o consent o sign ni mondo koro daktari nyalo proceed mondo mi okonye mondo e wuodhni mondo nyathi ochako wuoth maber. Bang' janyuol yie kod chal mar nyathine, laktar Owa wacho ni gichako yor thieth mos kendo chuno mondo okel nyathi od thieth kinde ka kinde ne thieth. Kose consent to koro wachake process mar itemone manipulation, tiende ni itemorie tielono titweye gi plaster, okay? Stages. Obiro every 2-3 weeks, oduogo kamano ichore nyaka ochop kumo oromo kare. Koro kosechopo kumo oromo kare to iketo ne gimiluongo ni bracing, tiende ni special shoes ma orwako nyaka ochop higni 5. Koro kaka omedo dongo e kaka imedo wheel watch, wuochego be waloso ka. Kaka omedo dongo e kaka imedo wheel watch, nyaka wabed sure ni tiende no en stable kendo nyalo wuotho makoro without gi wuoche manormal. Kata obedo ni thieth yudo nono e od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, jonyuol manigi nyithindo manigi club foot yuago pek mar nengo mar wuoth kod nyiewo gik madwarore e konyo e yor thieth. Midhiero maseneno sana en mana kor ng'iewo gik ma koro dwarore. Kech services ma iyudo ka titimo nono. Koro ng'iewo gik madwarore, samoro iyudo ka device moro nyalo kawo pesa masemiyo chego in iongego. Alafu mar ariyo wuoth kia
kinde bei nyaka ka sani koro en gimoro 400. Koro 200 fro en gimoro 800. Samoro ionge pesa. Baby gift being ni en jatuo nikech kaka kae wasebet from Thursday last week nyaka sani pod ok wang'e ni wabo wuok karang'o tan gi tich. Koro ing'eni abet tija ne odhi en at stake. Anyalo lose tija ama boss nyalo bedo lenient ma yiena adhi mbele gi tich. Kata kamano, gin kod geno ni nyithindgi biro wuotho kendo bedo gi ngima maber mana kaka nyithindo mamoko. Biro kode ne nyathi mane onge milestone mane ose achieve totally. Koro jogo ne omiye thieth, Jorasho osemiye thieth maber, masani en a social smile, onyalo smile, onyalo tugo, onyalo roll giye. To watu wang'e kaka wanene kecho kwane mwangu bedo gi ng'ol bila ne familia. Koro wan wasebedo motegno kendo ne wan gi geno ni kijana biro wuotho kendo biro go mpira kaka jomamoko. Kaluwore kod lakteche, ber ka nyathi chako thieth ndalo 2 bang' nyuol mare, gino mamiyo gi yot e yor ruecho kendo nyathi ok tere bero. Nyithindo manyuol gi club foot kopono kel gi kapod githiso between 2 days to 2 years, gino wanyalo manage without going through surgery. Wari aret ni nyithindo gi kaeri manyati nyathi mabed maber. And our healing rate, treatment rate is about 99%. Koro this 1% madong ni en nyithindo moko mokel kosategno. Koro mokel kosategno kodhi through surgery tiro ni they are not fully recovering, unlike kopone watimnegi kapod gin young. Winfred kod Augustine gin ranyisi mag jonyuol ma ochiwore mar rito nyithindgi kata obedo ni nyithindgi nigi club foot. Gijiwo jonyuol mondo kik pan nyithindo manigi midhiero makamano. Der wacho ne jonyuol manigi nyithindo ma nigi disability ama kata club fit ni geno nitie to kendo en gima iloso free of charge. Ng'ol ok en giko mar ng'ato, kendo ng'ama neno ni ng'ol obiro kelo lokruok e society ma entie kanyo. Janyuol kata keteka man gi nyithindo gieri onego wuog oko mondo odhi osiptal mondo giyud opinion from the right persons. Jok moko yudo ga opinions from, let me say, the village doctors, yes, and neighbors. To mano giyudo ga informations marong. Koro ka ng'ato wuok oko to odhi osiptal to biro yudo opinion maber kaka inyalo konye. To karwa kaeri to en gima watimo nono. Piny ngima hingo odiochieng' club foot tarik 3 dwe mar 6 higani, kama itiego jopiny ewi ng'ol mar club foot ma inyalo kony ka nyathi okale yor thieth mar ruecho kod rieyo tielo kapod otin. Joyce Oduor, Ramogi TV.